Erokamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV tinende ni odiochieng' machielo odiochieng' mar 29 e dwe mar 9 2024 arwakni machiegni e twak maro mar ratil ma kawuono koth chwe Nairobi. Nyakwara mogi ma depo ni ong'eche nitie mang'eny Nairobi ka kawuono degi dere ma bungu timo mano ng'eche lilo kata kamano ji bende wuotho ji go ka kod kacha ji cherore kata kamano wadhi bedo ka kod twak maro mar ratil ei kodhno mabende chwe koth en gweth kendo nyaka wadhi nyime gi twak. Twagni nyakwara mogi mulo siasa mar piny Kenya kendo wang'iyo ni to ogini ma omiyo ji ochopo kama ochopeni. Wach maduong' en mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ka koro ing'iyo kendo ing'iyo ikete ratil kaka ji wuoyo chal ka gima en ng'ama poche osego kendo koro kwan joma yuoro ema medore. Jatend kata speaker mar Bura mamalo Moses Masika Wetangula obedo achiel kuom jotelo makoro sani wacho ni en owuon ng'ama otemo balo kendo ng'ama ok oketo maino e riwo oganda jo Kenya to koro en mana ng'ama ting'o msalape. Odhiambo ni nyakwara mogi adwani mondo mi wadhi nyime kodi achiel kachiel e twak kendo twak marwa biro mulo siasa matimore e piny Kenya gie sani kaachiel kod gwenge mamoko bende motenre kod gigo ma mulo piny Kenya. Odhiambo ni nyakwara mogi wenda kaka ne Lidio Sing'isi Ken Ondiek kanyakla kod Robert Nyasuna. Ken Ondiek chal ka gima kodh ni poro geng'one kamoro matin. Ageno ni obiro no ka komno waketone kendo nowinjo bed ni otwa kailo UDA kata sirikal kawan kod Robert Nyasuna bende madhi loso kailo kweth mar ODM. Kata joma ni oko mabende gin osiepe mag sirikal gie sani ka giluongore. Kata kamano ka Ken obiro komeno ang' nobedie to kopo ni kodhno geng'one to bende ang' nwang'e kaka wadhi nyime gi twak. Koro twak to dhi nyime machiegni nya Robert kendo jadolo kuom thuolo mikawo kendo mar bedo kod ratil. Erokamano ahinya George Bati gi nyikwa Ramogi duto te akawo thuolo ni mar moso gi ni oimore kendo amor ahinya kuom bedo ka mondo wago mbaka matin ewi twak madhi mbele Kenya sani. Mokwongo adwani mondo awach ni wan kaka chama mar ODM pod wan e opposition kendo wan wang'iyo kaka sirikal tiyo kabe sirikal tiyo maber. Gima nyocha otimore en mana ni nyocha watemo konyo sirikal matin gi ji 4 kende kane koro sirikal poth ka kumbore gi ume. To wabiro to wajolo gi jorieko gi jong'eyo gi jolony. Omiyo ok wan e sirikal be ok an gadier kata ka wan osiepe kaka iwacho no endo but mane thuolo ma wantiere sani. Okun osiepe ok wan wasigu to ok adwa ni mondo wach nyiso ka okun wasigu ok nyis ni osiepe ok adwa ni mondo wach ni wan osiepe nikech tich mar the opposition party kata gimiluongo ni the minority party in parliament ok en mar bedo osiep sirikal, en mar chik ng'iyo ni to sirikal tiyo nade, cheke tae ng'iye kendo kwede kadipo ni odhi marach. Omiyo ok adwa ni mondo awach ni wan osiepe nikech seche ma wang' wawacho ni wan osiep to osiep ni samoro nyalo dhi marach to ok gine ok kwere. Omiyo nyocha kane sirikal kumbore gi ume to jakom Raila Amolo Odinga nogolo kwethne matin mondo odhi ojol sirikal kik lwar. Mano kende e gima otimore kindwa kod sirikal, lakini wadoka kama wantiere cha wang'iyo sirikal kaka onego bedi chama mar ODM. Iparo nade Robert kopo ni sane osiep ma iwacho ni koro wach ni ok osiep jorieko yes mano wuok e ODM kitero kadhi konyo sirikal ok gitie sirikal, gitiyo sirikal kendo ne gilonyo gimora mora mane gintiere go, telo duto te mane gintiyo go chama mar ODM ne gilonyo ma giweyo. Mano nyiso ni gin e sirikal, gidhi ma gidonje sirikal. Alright. Ma gibedo ni koro gin jotich mag sirikal. Kenya ka oyieni mondo ibed jakanyo mar od bura mar party, lakini mano ok nyis ni in koro ok inyal tiye sirikal. Koro ineno joma tiye sirikal gi gin jo party mopogore duto te nyaka kidhi kata nyaka e gweng'u dala jatich sirikal kata mana chief kata mana accountant manie kor gweng' chik oyiene mondo obed kamano, lakini ODM kaka chama ok nie sirikal.
All right. ODM kaka chama nyiso ni paro ma ODM ni godo gi gigo ma gitimo ok gin gigo moluwore kod sirikal. Pod wakwedo sirikal, wakwero sirikal, wakono sirikal kama sirikal dhiye marach. Nyocha neno kata nyocha machiegni kane jatend migawo mar omenda odhi e Senate. Ninena ka jo ODM be kendo wuowa kode motegno kabisa kata morieyo weche achiel ariyo mane nyalo bedo ne timore kanyo. Omiyo ok wan osiep gi sirikal. Wan e party miluongo ni minority party, to gin e bunge gin miluongo ni majority party. Broad based en obiro mane cabinet. Tiende ni ker koro neno ni mondo kaw ji mang'eny mondo keti obedi oyaw sirikal obed malach. Kokwanyo koni to kwanyo kocha to kete sirikal. Kaluwore gi tabu mane ntiere godo nikech seche ma in gi tabu imanyo rieko kuonde mopogore opogore. Tineno kaka jakom nomiye jogo te kaka wach cha ofuong'ore morumo nyaka kawuono. Inyalo paro ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua noloso kinde moro kane ochiwo ranyisi gi Raila Odinga. Koch ni Raila kano donjo kinde mane gine riwruok gi Moi kowuok jo rieko mag siasa kinde no ne wacho ni kanu nong'ok gi kedhno kanu golo nyaka gik mane ni e iye nyiso ni nowuok gi joma thoth kowuok e kanu ma kanu dong koro mana opoklo. Rigathi Gachagua nochako wacho chieng' moro ni kodonjo ka Kibaki ochako tungo Kibaki odonjo ka Uhuru koro wacho ni Uhuru ni to koro noketo ma ka oyuayo to Uhuru yuayo, kobolo to Uhuru bolo. Koro nowacho ni okone ka Raila winjo bed ni bede thuolo mar tayo kata bede sirikal ma koro ne giloso masani ni. Samoro chich ni donjo mar jo broad base gi nyiso ni ogai mar ODM ma nyocha nowacho ni oketo komiti ma biro bedo kuom yor kojolo mondo ng'i tich mar chama no. Seche momanyo lemo mar AUC ni gitiende e sirikal mane momiyo samoro tungni moko nyalo betie, liet moko nyalo betie iye. Ang'o matimore iye ka? Diponi weche mag luoro mane Gachagua onyisogi ema koro tiye. Ok kamano. Mokwongo we awach ni jok mosebedo ka kwayo jakom Raila Amolo Odinga mondo bi okonygi e sirikande gi mopogore opogore ok gin jok mofuwo. Kening'iyo bang' yiero ma 1997 kwadonje 1998 kaito bedo kaito around 2000 kanyo ma ker ndalo no Nyayo nokwayo jakom ni ka oyie to mondo oket party ne chakando mar NDP mondo ojoin KANU gilos party manyien miluongo ni New KANU. No ken KANU cha no ket KANU manyien miluongo ni New KANU. To kane odonjo kanyo tiyudo ka kwe nobede Kenya ma ji no embrace Moi nyaka kuonde mane Moi ok ne nyal dhiye, nyaka Thurwa, Nyanza, nyaka Coast, nyaka kuonde mane Moi ose lose touch gi dhano mano osebedo ni ikwede. Biro mar jakomno nomiyo obedo maler kendo koro ni idware inyalo yiene kamoro amora. Mar ariyo en ni gima koro nokelo tulo nikech Moi ne ok oyie demokrasia e chama manyien ni. Notemo chuno gi ng'at achiel. Mane miyo jakom nowacho na hapana an kare ka koro kamano to kare wawuogi to ji achiel ariyo adek otimo nade owuok kode Kalonzo Musyoka owuok kode kanyo kata mana Professor Saitoti owuok kode kata Musalia Mudavadi oduogo biro bang'e. Nodog gi Moi kidogo kaito oduogo join gi bang'e nikech ne en jalup jatend ogol Saitoti to kete obedo vice president matin kaito timore nade obedo join gi nikech oneno ni biro mar jakom e KANU noluoko KANU ma KANU obedo maler mokelo paro manyien mokelo gimiluongo ni chir nikech diere ne ok inyal kwedo Moi be onge kuma ne ginyalo dhi kata Kalonzo ne ok nyal we KANU kadhi kamachielo ka ok biro mar jakom Raila Amolo Odinga. Omiyo nokelo chir e chama no ma inyalo kwero Moi mikode ni hapana wan koro wachiko koni kendo wuok neno emomiyo ne nak oyombo KANU ka gidhi koro giriwore gi ng'ane gini Kibaki gini mane ni oko gi Wamalwa gini mane ni oko gi Ngilu ma giriwore ma giloso gimiluongo ni nak mokawo sirikal. Koro ne ok en richo nokelo chir. Mar ariyo kata mawach mana mar Kibaki ne wariwore go kanyo ni mondo nolos Kenya opposition oriwore mo win gima jakom nosebedo ka wacho gi ndalo duto ni ok wanyal yombo ka wapogore nyaka watimre nade nyaka wariwre. 2013 kakoro no 2018
ka koro giriwore go Uhuru en nikech piny no barore diere. Uhuru ne ok nyal gavan ka jakom onge, omiyo nokwayo ni kiyie to be tim nade bikonya mana kaka notimore nyoro ni endi, okwayo ni miya jomoko mondo tim nade okonya. Nyiso ni jakom nigi ushawishi mang'eny, bing ni koro sani ong'ama ng'ongo kendo ong'ama baba ma ji oluoro Kenya mangima. Koonge kodi to ji chich kodi, ka en kodi to ji oyie kodi. Nyiso ni koro ji ni koda ratiro ni ogaidi maber, otai maber. Ne kaka nyocha oriw odog chien ne Ker Ruto, ne kaka piny okwe George Bati. Ne kaka sani inyalo wuotha wuotha maonge wach moro, polis manyo maka ji aoyaye, kata lweny manye maandamano manye sikwuok saduto. Ne kaka koro sani odok chien, kendo mbele ka idhi neno ko chumi ma Kenya ting'ore malo kendo piny chako dhi maber nikech riwruok mobedo nendo, nikech kwe obedo. Kato nitiere gimiluongo ni confidence ma jopiny bedo go. Seche mionge kod confidence kaka ker ma jopiny onge kodi gi yie gi chir ni nyalo tayo piny, to seche go iyudo kata mana investor confidence, yani jokeno, jok makelo mwandu ka oko mondo kele Kenya bedo mapiny. To seche ma gineno ka piny okwe kendo piny oyie kodi, ka gitimo kata survey gi tineno ka piny oyie gi Ruto, piny oyie gi Ruto Nyanza, piny oyie gi Ruto Coast, piny oyie gi Ruto Nairobi. So Raila e piny, Raila ne wuon piny ka gisani en wuon piny nikech ong'ama ng'ongo, osebedo for a long time. Kata in sani George Bati ka wawach ni koro ikaw telo mar Citizen, ibedo kata telo mar Ramogi ni ibedo go, jaduong' maduong' kineno ka sik wuotho kodi tiyudo ka ji oyie kodi. To ka nyithindo emi wuotho go to jodongo ng'i, jodongo cheki, tiyudo ka wacho nyathicha ok wane ka jodongo di kode, nikech en jaduong' ma Kenya ka. Ka investors oneno ka ker ni kode, tiyudo ka koro ji chunygi beto kwe matin. Kamano omiyo Rigathi ni ania gi luoro mare ebo manya Raila owuogo, oae wach mar pingo gima riwruok mantiere kind Raila gi Ruto kata go Uhuru kata gi weche mawacho go iko. Nikech ni neno kane jakom oriwore go Uhuru ma ogedo gi miluongo ni handshake, tineno kwe mobede Kenya ma Ruto Uhuru tiyo kagima ne pok notiyo nyaka nene. Oger expressway, oger kuonde mang'eny kabisa, wan nyaka gi kumilose meli Kisumo, wan nyaka gi port, wan gi gik mang'eny kabisa molosore. Omiyo biro mar jakom okukelo koko kendo kokelo gik magiwacho mang'eny ni aliharibu serikali, alifanya namna gani akafanya namna gani. Oketo kwe e Kenya kendo dongruok oneno ka jakom no biro. Kata mnasani ne kaka piny okwe kendo dhano mor duto te, opogore gi chien kacha kanyocha jakom ni mabor gi Ruto. Omiyo jogi ong'eyo ini pane gitarore. Moi owacho ni jakom nye ok idhi maber lakini biwati. Kibaki ne ok idhi maber biwati. Uhuru ne ok otimore maber biwati. Nyaka Ruto gin ok giriek. En mana ni ko neno ni bedo mar jakom kanyo miyo Ruto teko, koro Ruto ok dewe. Iwinjo? Koro Ruto ok ng'iye, ok kawe kadhano, mineno koko, mineno koro goyono. Lakini biro mar jakom ose stabilize this country. In every regime mose bire, iyudo ka the country bedo very stable, economically wabedo very strong, kendo iyudo ka investor confidence, kata mana pinje maoko kuro ng'iyo wa maber kendo ng'iyo Kenya kama kwe nitie. Jonge Robert king'iyo jomoko bende nitie mang'ur ni onge tiende sikni oki kekami onge tiende mondi kekami okichwoe. Onge gima ng'ato keyo, nikech onge msara michulo Raila Amolo Odinga, onge msara ma Ruto chule, onge msara ma nyocha Uhuru chule, ne onge gima ne gidonje. Onge keyo minyalo wachi ni jakom keyo. Nikech kaka wajo Kenya te, wachulo osuru waduto. Kadipo ni kata Uhuru nobiro motimo nwache lari adek thurwa kocha. Ok wanyal wacho ni koro mano wakeyo nikech Raila obiro, waduto te wachulo osuru kendo waduto te wagineni. To kanyo chakne gineno ni Raila kik wang' kei kamoko gineni, to dak ne gi miya telo, dak ne gi gonego akura mondo obede telo e laini moluore. Onge keyo moro malich kata mana sani jakom Raila Amolo Odinga ok nie sirikal, onge keyo moro minyalo wach ni jakom Raila Amolo Odinga okeyo e yo moro. Onge gima, onge nyathine ma sirikal ondiko, onge tich momiye, onge osara michule kaka nikoro bedo machiegni gi Ruto, onge keyo moro malich. Rigathi omanya kumo direct makosa ne owel luonge nying jakom Raila Amolo Odinga.
an okanyal siro joma jomiganga. Joma mayo ji mwandu gi kata joma kao yako mwandu ma piny. Okanyal timo mano. Okinyal. To kichaki ng'iyo mos, tiyudo ka an ma ok en bati, en ja siasa moro. Iyudo ka samoro kendo kichaki dogi dhi gisirore. Ang'o matimore e siasa? Ing'e ni okang'e ng'ama rifatu ni siro jo miganga kata joma nade, lakini mago weche ma jo siasa wacho ga, ang'o malokore? Oking'e niya, paro lokore. Siasa iwacho ni siasa en interest ema ni mbele. Mar ng'a? Gima dwaro, kaka wach ni an ja siasa, gima dwaro ema keto mbele. Ka in George Bati kawuono kidwa miya gima dwaro, tanyalo manyo weche te matimi nade ma wache wi. Mano siasa 101 politics. Anyalo wacho gik maricho e wi kabisa, anyalo kunyo nyaka weche mano siri mano sekalo. Lakini kiyie support ai gima dwaro, mano siasa. Ok Robert Nyasura kata jadolo lemo. Lakini ka wadonje siasa koro, to kanitie richo moro manisetimo tabro golo. To kichaka mana paka tapaki. To ka kedo kinyi wachak wagwenyore be mana kamacha. Mane kaka siasa en. Omiyo kikipar ni ja siasa bro timo siasa gi honesty. Okay, honesty nitiere, lakini ok time e laini moluore tir ni ng'ani nyocho okwalo kendo nyocha do sewacho ni nyocho timo marach, koro kikariura kode. Anyalo yanye kawuono kinya pake, so long as o champion interest mar politics. Lakini mano kit dhano, mano kido manyaki bedgo kidonje siasa. Bende nitiere gima nyalo golo mane siasa? Nikech aparo ni sama jotelo manyo kombe mag siasa to interest miketo mbele en mar japiny. Interest mar japiny rumo gi kanye? Nikech ka wang'iyo moko kuom gik momiyo iwacho ni winjo bed ni golo jalup jatend piny Rigathi Gachagua, en iwacho ni an abiro chung' ne ogandawa. Yes. Interest mar japiny rumo kanye seche ma ji oyudo siasa, ma jotelo donjo siasa? George wach ni niya. Yes. Telo mineno oket mar piny ni, ng'ata nyalo telo. Ng'ata. Kendo Kenya ka sani nigi chike ma kata in emo kawi oketi kacha to chike ga emiluwo. Titela onge gima moni. Nikech wach ni advisors nitie, jomosomo nitie, jomanade, jomotiegore e yore mopogore nitie, mabiro chiki kendo biro tayi. Gima duong' en niya, ere kaka George Bati in iwuon kata Robert Nyasuna dwa neno niya adwa chopo kacha mondo ane matimre nade, ane matel, nikech ng'ata nyalo telo. Omiyo mane makoro wachno koro donje ni koro ane makoro aromo gi telo ne oganda mar Masawa. Mano kaka koro Rigathi wacho. En makoro romo nikech otemo position himself kaka jatelo mar Mount Kenya. Oketore nikech sani neno kaka Uhuru Kenyatta nyose wuok kanyo, koro kanyo dong' nono, to kanyo nigi kura maduong'. To kinyalo negotiate politically ka jogo timore nade, onge ng'eyi. Mane gima nego Rigathi. Nikech otiyo gi formula mane William Ruto tiyogo. To makosa mokoso en achiel. Mokwongo kane William Ruto lando ni chung president, nosekawo lang'o te mokete ng'eye molingo thi. Okay? Moling ma onge ng'ama pinge kono. Sani king'iyo tineno ka ji kata korgi kono pod dhano ng'ikni matin, pok oriwe maber. Yes. Koro gine ka Ruto nokawo thuolo higni 5 koling ti ka ok ochapo Uhuru Kenyatta. Oling aling'a kabisa. Kaeto ka koro giduogo mar ariyo to koka otimore nade, olokore. Mokwongo no make sure ni already lang'o en go. Mar ariyo nosedonjo nyaka e kuonde mamoko, nyaka Luowa odonjo, e Yokuche kanyo odonjo, en gi jogene kabisa. Serikal be nosedonje moketo jogene kamora mora. Ngicho kawi 5 years e serikandno opango tich maber. Pesa be oneno ni oyudo moromo. Ohala yandea en gi pesa, ngi nyalo paro ni noting'o ga pesa kotere kanisni. Kowuotho. Oting'o pesa kote milion 3, milion 4, milion 3 kamano. Diponi Robert ine siasa. Yes. Samoro nitiere gik moko ma inyalo fwenyo ma japiny ok ong'eyo. Yes. Diponi nyo temo mondo en boti, kech wachno dwa luwo lai mane William Ruto tiyogo. Ruto noling higni 5. Yes. En owacho ni anto higni 5 gi adwa chako so tienda. E higni 5 gi miwacho ni kai kama Ruto ne pange piny. Yes.
embo wacho ni an bende igni abich gi mara chokyo gandawa mondo gandawa maka to do wacho gini yor ayanga ni an bende dwani mondo mi abed kod gandawa mondo wadhi nyime kaka oganda to samoro dipo ni otuone gik mane ogeng'ne yore mane Ruto oyudo godo moko kuom tudruok mag omenda gi pek mar ofuko mondo odhi oring kod aparo ni odwa dhi mapiyo odwa dhi matek ahinya iyudo ka gimokelo tabu ne Rigathi Gachagua onge ng'ama okinyo Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua nochako mana wach ni kende wuon kapok kata wach Gen Z otimore kata wach maandamano pok otimore pok okelo finance bill pok obiro ochaka ni Mulima lazima ipewe heshima Mulima wan koro wane jotend Mulima Uhuru Kenyatta in koro wakwa ing'uono ineno ochako wacho ni okwa Uhuru Kenyatta koro jing'e to Uhuru Kenyatta kwa ng'uono nang'o ting'eno owuoyo oko owuoyo kanisni owuoyo wi mitoka malo owuoyo koro intentions ge gik manodwa timo ofwenyore ayanga chon kaeto ochako gore gi NIS mowacho ratiro ni do matiyo machoko rieko kata weche ne ker kata ne piny Kenya ochako pingore go kabisa kogoyo nikech joka kano chako fwenyo gigo motimo no koro makosa ne motimo go makosa e formula gi manotemo kopo formula mar Ruto cha makosa en ni no chako go koko chon o chako timo gige ne gi chon kaeto ko chako timo kama to yudo ka wach Gen Z cha obiro oreko nyeni en no pingo kata wach mar no en no chako pingo finance bill ka finance bill poko biro kata kaeto yudo wach Gen Z cha tineno ka koro ene ma koro ka wach no kagima mare modhi nyaka Mombasa ka piny tek monego beno chung e bath kirka koriwore kode odhi mopogore kabisa otimo gima pok notim nyaka nene gi jalup ker mora mora odhi e State Lodge ma Mombasa mobet moluongo press conference kanyo kaeto rito ka ker osewuoyo pok otimore kata diere mane en diyo DC ok nyal wuoyo kaeto diyo wuoyo ok nyalre e gidene mag sirkal omiyo wiye no yombe oringo ma wiyo yombe moweni koro osemuomo osekalo mane gimo ohinyo Rigathi Gachagua emanego Rigathi nyaka kawuono nikech formula manotiyogo mar Ruto cha nikech ing'eni kosekawi mokete deputy president George Bati gima koro ing'iyo kende en president onge gima chielo minyalo chaki ng'i to gima notimo go makosa ni oikore to oikore korokni kendo nyisa dhano ni an koro aikora ne kawo lakini onge gima nyalo yieni itim gima kamano nikech seche mukawo sirkal president duto te kosedonje sirkal pachgi gi chunygi te ni e tich gigombo ni mondo gilos gimoro ma chieng' moro inyalo par gigo gigombo ni mondo gitim to kero dich ma onge sa ma iwacho go weche siasa gombo ne en ni piny ni deling'e de kwena piny ni de kwena atiek tamnani inyalo paro Kibaki kaka ne wacho ni yawa ugo koko nang'o gini en mano dichieng' achiel yiero ni en mano dichieng' achiel nikech gombo ker ka ker en ni mondo piny okwe obed mos mane gima notame ker William Ruto ochako go koko to donjo kacha to dhi nyaka press conference ok ne nyal luonge nikech gin jomosiepe gin joma no campaign kanyakla gin jok ma ochamo ma kanyakla yes gin jok manyo tiyo kanyakla kendo king'iyo kada mana kaka ne gichiwore e kinde mag campaign ne gimanyo mbolo kanyakla gima nochako kelo tabu ang'o ma mono ji luongore e siasa ka mondo ji owuone owadwa kamidhiye ni okidhi maber ahinya ing'eni siasa gima rach gi siasa George Bati ni jasiasa gima wacho ni gi gima pare chunye opogore kendo gima ji somoga mos del gima ng'ato paro molo gi gima wacho ni inyalo yudo kata ni noluonge moko ni yani bed mos ok ang'eyo kata ni giluonge lakini mostly inyalo yudo ni gitime nade ne giluonge par Rigathi ne wacho ni nimeweka mtego huyo mzee hawezi ingia hapa huyo mzee hawezi ingia hapa gima mimi nowacho ni siku nilienda nje nasikia ameingia hapo Oskia imeingia hapo nikech Ruto already no sicha kuyo gi Jakom maji odhi e wach mar NADCO report makoro kwe obet nikech ji ne winjore ang'o e NADCO ni ne ok berne koro mane kama ne chich no chako ubete yedo ka koro kata ka koro wachne ni bedane mos koyieni nikech oneno ka iti koro obed mos to iti wuoyo gi ng'at machielo e bathe koni igogo mbaka koni otemo keto mtego otamore koro wacho ni jogi chal ni wuonda an adhi amany girani koro nodwa rokni to kako rokni no endo
ohinye nikech odhi matek kae to koro sani koro nyocha wachore ni bang' gigi te koro ne gineno ni ok ginyal tiyo, ne gineno ni koro gini ok nyalre, wuod ma ok wanyal timore nade, ok wanyal. Lakini kata kapok awacho wachno, gima timore ne Rigathi Gachagua kaka deputy president ok en gima unique ne en owuon as an individual. King'iyo jolup ker duto te chaka gi first vice president Jaramogi Oginga Odinga. Ukine kana gidonjo gi Kenyatta kacha, ma in fact jokoloni kone ni Jaramogi kawa gini kisekawo to koro ika in ker koro inyalo golo Kenyatta. To wacho na pana ok dhi nenore maber nikech Kenyatta en japuonjwa, ok anyal bedo ni koro an student ne akawo gini abete, we awe owuogi mondo otimre nade, mondo otelnwa ma jogwach na isuru ero biro. Koro ing'eni king'iyo ng'ama chalo kamano ne chala ka gima ne gina mbese, kendo ne gin osiepe, ne gin jok mane tiyo kamoro achiel, kendo ne gin joma oherore, kendo ne gin joma ni kamoro achiel. Makosa oduogo wuok ka koro gichako tich, koro tich pogore, gitieko higni 3 to Jaramogi otime nade, owene, okel ng'at machielo bende diere kanyo oweyo. Kamano odhi adhiya kamano ma onge ker kata mana ke deputy vice president Moi. Ndalo mang'eny inyalo winjo history kata Katwoli wacho ni samoro no nyalo dhi biro nodwa neno kata ker odwa neno president, tikone ni yayi bwana president sani yweyo gombaka gi mbiuko inange gi ni emoyweyo go. Nyiso ni deputy jalup ker ne ochalo jaote, onge god ngufu, lakini e pache to paro no nego bed ni en gi ngufu moro. Okay. Robert, wang'iya ne wach mar golo oko Rigathi Gachagua. Yes. Ada penjo gi dho kizungu ni, is it the best option? En yo maberie moloyo mwinjo bed ni timo sani lekin kaka piny Kenya ochungie sani ni? It is the best option. Why? Ang'o momiyo? Nikech Rigathi nokalo kiewo. Okalo kiewo e weche mang'eny. Mokwongo iwinjo ko wacho nyaka dhoge ni nitiere bilionde moko manyocha nool oko to keti e private bank emo duoko shilling piny. Mano ochalo ng'ama golo secret. No wacho ni gin cartels mane winjo bed ni gikedo godo e sirikal, no ko wacho ni gin e sirikal. No, but seche mowacho kamano ogolo sensitive information mar sirikal. Samoro gimonego bed ni bedo investigated gi okwach kich gini mondo ng'iane wachno, ong'i kuma tutu magino nitie. Mar ariyo ochako dhi owacho ni NIS onge gima timo, oduog jok manyocha oseriembi ka, owache press kendo wacho matek ka piny winjo, nyiso ni nyocha kalo kiewo mar relationship kode, because deputy president en ang'o, en principal assistant mar president. Tiende niya onge gi tich mondikne ginene, mjumbe ondikne tich, senator ondikne tich, cabinet secretary nyaka mar sports ondikne gimonego tim. Ng'ama onge gi tich e cabinet kanyo en ng'ama iluongo ni deputy president, mondikne e chik ni mondo tim. Omiyo in gimi timen mana lamo bwana ni ndugu akonyi kanye, ere gima nyalo timo ni akonyi nang'o. Omiyo manga monego bed ni kodi machiegni. Constitution ma 2010 George emoketho gir deputy president ni, nikech owachni namba 1 ok inyal riembe in kaka president. Ing'eni cabinet gi president riemba en mo appoint to onyalo gol donge, lakini deputy president ok onyal timo nani, ok onyal gol. Mane momiyo koro wiye koro dhi obedo maduong' ma koro neno ni oromore gi ker. To onge tich motimo mak mana tich ma kere motime nade emomiye mondo tim, en jalupne. Omiyo ang'o momiyo en best option? Best option mokwongo namba 1, Kenya sani wadwa kwe, ok wadwa siasa. Ng'ama go siasa Kenya ka sani en ng'a? Rigathi Gachagua. E musiko sa duto en ewi mitoka. Wan mane higa mar 2 koka September ni emanyo gibede sworn in. Kalonzo go siasa. Kalonzo kata go siasa. Eugene Wamalwa go siasa. Kalonzo kata go siasa to gin mane tich maginyalo timo, nikech Kalonzo onge kod position mora motimo Kenya ka sani. Ipani gitok gidwar kwe? No, gidwaro kwe, lakini at the state mar deputy president ok onego bed nogo siasa. Okay. Onego bed notiyo nikech oyiere. Kalonzo ng'ama oyiero onge, Eugene ng'ama oyiero onge,
ineno gin thuolo kwanza gigo siasa gi pesa gi Rigathi go siasa gi pesa na seche moidho wi gari kata kodhi nyaka Meru kaka nyor moluwo Meru modhi nyaka Kiakur nyaka Embucha fuel ng'amo tiyo go Ruto notimo mano emomiyo wacho ni niya e tamne mar ariyo notimo to noyie mondo gikethre. Nokobedo impeached nikech ang'o momiyo en gi numbers ok inyal impeache nikech en gi numbers ne en gi joma luwe ne omako molingo ti Mount Kenya ka be obarabara diere chuth e jo pastoralist gi mano Narok obed Kajiado obed manade be okawa maber chuth ok inyal buoge nikech no take time ne no kawo time ne moloso iparo nokoparo ni nya bedo impeach no paro but Rigathi nigi ng'a ere mbunge moyie kata nyenyore e lela Murima onge nyaka women rep Manyeri nyo wacho ni Rigathi dhi dala ane madhi kuongo yeyo Kimani Chungwa ni kano wacho ni naseketo lweta ding'i list cha jo Murima ge mopong'o list no endo. Okay, angoma siasa nyalo bet machal nade. What do people stand to benefit? Angoma ji nyalo yudo maber ka Rigathi wuok. Nikech koro gimoro ma bende wuok ka en ni Mount Kenya wacho ni wanyalo golo Rigathi. To komno nyaka duog korwa. Ma chako nyiso kendo ni siasa mar dhoudi cha ni gini nyaka benien marwa. Gimomiyo ginyalo wacho kamano en namba achiel en ni komno ne ni kono. Okay? Ngech gigi pod watimo gimiluongo ni regional balance Kenya ka. Regional balance ni komno ne ni kono. Lakini wan kaka onagi waikore mar kawo komno. Kendo wan joma loyal malich. Wan ka Ruto miyo wagino, wan loyal mabe ok wabe pinge. Wabro tiyo kode mos gi kwe nyaka chopi be okwa be chande be onge chieng' mabro idho wi gari ni wapinge adier onge teka ni Jakobo yie wach ni mogik anu ka koro gini wacho ni okay wach na mogik ni wamedo lam ne Jakobo Raila Amolo Odinga kamora ma entie mondo campaign mare mar bedo AUC chairman odhi maber kendo kwa jokanyanam duto te ni kik wiwa wil kata Rigathi dhi dala ni Jakom Raila Amolo Odinga pod dwaro kom kendo wamed lamone wamed jiwe kata joma nyalo jiwe kata gi message joma nyalo jiwe kata mana gi paro wamed konye mondo Jakom Raila Amolo Odinga kik wiwa wil gi weche matimore Kenya ka kik gol pachwa e gima Jakom dwaro. Alright, kamano Nyakora mogi mano Robert Nyasuna kome no enen ujubed ni kendo ndiek bedi kata kamano aparo ni weche mag chal kor lwasi ma Nairobi ka ogajore omiyo kochopo kaka ne waparo. Wasego mpaka kode Robert Nyasuna ratil makawuono jodolo bende gi wach moro ka giwacho ni chal ka gimidwa digwi oganda jo Kenya mondo kigine kata giket pachgi gik matimore Kenya sani. Mago duto wabro ng'iyo kaka thuolo medo ng'adore. Parni ma en ratil loyi kaachiel ko yaw duto mosiro weche manyien mag ratil kaachiel ko twak mar ratil nyinge en George Bati oriti masani.